Ka koro ka ng'ato nodhi kata limo wai mare to nyoyo nitie. Koro imiye nyoyo nikech waneno ka iloso alos machonu. Nyoyo ni kanyo, chak ni kanyo, rabuon ni kanyo, muogo ni kanyo. Agudo moremo ma diketo na muogo. Agudo, wayantie agudo? Tao, kel tao iketo muogo. Obrogamo, wacho ni tao nitie. Ai. Koro nyoyo en yofugo madakelo kata sache moyueyo nyono en ye gima dating'o gagwata takelo ni midhi tede mano koro nindi tedo pe chiel to koro aluwi kod nyoyo gagwata matiende en oduma moru kata oganda kata kod ng'or koro akelo mano fugo makelo ni sache miwuok idhi tedo. Chak to en sache midhi tedo cha dala mitedeno awuok kod komineno no koro adhi puoyi do udigo ot moyuayieno apuoye ko hama betie karie tiende ka od mama ni monyuolo ni dichuo bende apuoyo ae diel ka nitie to diend ni yang'e idisigo ko itweyi ing'olo diendno tiyang'o titweyi an matweyi pien made Waya ng'ato. Waya ni ne ok nena ng'ata. Waya ni ng'amigeno. Ayie kodo. Chamo gi chak. To koro chak ni loso nade? Chak na aole onindo ndalariyo. Onge chiedo. Chiedo to onge. Iole ko? Kaka gimachon. Chiedo eka koro ipuoye, ikipuoye bowuogi e mo. To chiedo chanda aise kao kuom dhiang' ma pod ok otegno bitone matin koro ipuoye mondo mor chong'wi ng'ar mo ka wuok otegno to morno osewinjo suya mar chiedono koro kilenye Chiedo ing'enena. Lach dhiang'. Kilenye to wuok mang'we suya. Kinde kata joluowa okotho ka gichamo mor nyaluo ma koted kod chiedo to ka giwinjo ni ber nigi giwinjore kaka mor duka koro chiedo en gine maloso morwa manyaluo. Tiendo nyulo ema iling'o i chak mane ko. Ang'o? Tiendo nyulo. Musni mar nyulo ema iling'o i chak mane ko kipuoyo mondo ogol mo. Ai to wacho nang ken. Ka onge ai kod yier awendo. Ai kod yier awendo. Yier awendo. Ka onge to kipuoye to chak mokere. Ka onge to seche mipuoye to mokere koro ok chokre karachiel. Mano mi ikete go. Chake kendo. Iwinjo ga ok yiega Lero wach. Kamano bok goga. Ng'ato bende ka nyisi yath kata kodwa nyisi yath ma nyaluo miboga chiedho go gimoro to konyisi tiyene to mano wi kumak yadhno. Onyisi to kanyo nogo ni mari chwe wili ok imak yadhno tiende. Kata konyisi to onyisi ni ineno dong ineno mai timo kama tilinga in dong ineno mai ne chiedho gima kama tilinga ok iyie. Onyisi tilinga ok iyie. Mano timako yadhno to konyisi ti iye aneno mano to kimak wichwe wili kaka kanyo to gik modhi konyi. To ka ng'ato mi yath to iwacho ni ang'o? Ka ng'ato mi yath kose mi yath to ba idhi bende igone erokamano. Ok igo erokamano, iweye aweya to bang'e iloso kode bang'e imiye gimodhi. Koro erokamano ok goga dayo. Koro erokamano ok goga ka ng'ato mi yath. Nono to yath ok ti. Nono to yath ok ti. Yath bende ng'ato komi nono mok imiye gimoro mano yath ok dhi tiyo. Nyaka igolie gimoro mibuko go yath. Imiye siling 100 kata 50 moro aeto odhi to ka yathno osechietho koro aka bang'e ibiro chule adiera ma yath aka koro igolo pesa maduong' maber timiye. Nera duoko erokamano ichiedha. Mano e kaka itimo. An man kani
nitie ng'at manomiya yath manonyisa yath nomani be ichiedho go gima kamae kotimo ng'ato yadhni ichiedho go kamae bo nonyisa kata yien aneno dong neno mae to itiyo go kama dong neno mae nigo ichiedho go gima kamae dong neno awinjo ng'isi maber weyie anyisiga weyie ng'ato koyie kong'isi yath to kiyie to kichiedhi weyie dong neno mae ichiedho go gini dong neno bo bang'e neno koseng'isa mano na ye nyako jeko nyisa nowe yadhno ogona koro ang'isi to kitiyo koro nyisa bo kayie kanyo nogone mane nanene chieng' mananene kuma notedeno kana wiya nowil yadhno makamago nyaka chiel kawuono ng'ato kong'isi yath to kiyie iling' aling'. Mani en tao ma joluo manitoko ni ng'ama kendo nitoke gweno mathuon. Mani en tao mar joluo manitoke gweno to en mathuon. Ka nyako dhi dala gi chuore olue titoko i taoni. To nyake mating'e to tere tiend chuore.